Manen director mar duol mar weche tudruok mapacho ka endi Ezra Chiloba koro yangore ni ne oteng' lwete mogo ewi mano ma wachore ni tiyo marach gi apis mare. Report mano gol gi aput ma osebedo ka timo nonro ewi weche mayango ni Chiloba nokawo hola moko mag ng'iewo udi ka ok oluwo chike mowinjore kendo ng'iewo nyaka lope moko malachgi ohewo mano ma imiyo jotije mag piny owacho e bwo chenro mar chiwo nengo negi utego eko. Lidia Okeyo nigi ler mar wachno. Ndalo achiel bang' chunge e tich, nonro yango ni mane en director mar duol mar weche tudruok mapacho ka Ezra Chiloba ne osebedo katiyo marach gi apise. Board mane timo nonro ewi kitelo mar Chiloba nobagoro dwe mokalo kama ne giyango ni Chiloba kod apisas mamoko 9 e duolno ne otawo chenro mag chiwo hola mag udi kata mortgage e yo ma ok oluwore gi chik kendo mibadhi ne nie iye. Board no yango ni Chiloba nooro oboke mar kwayo hola mar ng'iewo udi ka bang'e omiyore thuolo mar kawo hola no wuon ka ok oluwo kenge mowinjore. Report no bende lero ni Chiloba ne opudho achiel kachiel hola mar udi ne jago manyinge Jacob Simiyo Wakungu ka ok oluwo kenge mag chike mathuruka. Report mar board no yango ni Chiloba nong'iewo ot moro kendo ong'iewo lowo maromo eka 7 ataro mar chike matawo lop gedo mimiyo jotije piny owacho moyienegi yudo mana eka achiel kende e bwo chenro mar chiwo ute ne jotije piny owacho. Gino manyiso ni Communication Authority ne oyudo lal mar omenda. Oyangore bende ni kambi mane Chiloba ng'iewe lobno kod odno mong'ere kaka Kitale Hillmos Limited en kambi mar Chiloba wuon, gino mane ataro mar chike matawo ng'iepo mag mwandugo. Midhiero machielo maluwo Chiloba en mar puodho jotije maweyo tich ka Communication Authority kapod gin kod gope mag hola mag udi. Mayangore ni osekelo lal mar omenda ma ok tin ne $28 e duolno. Thuolo mar Chiloba koro ne okaw gi Christopher Wambua mano yier kaka director makojolo mar duolno, lendo mano otim gi jakom board mar duolno Mary Mungai. E twak mare wang' jowi mar Citizen TV, jagoro mongirore bad migawo mar tudruok mapacho ka Edward Kasiangani oyango ni migawo mar weche tudruok onge kod ng'eyo ewi lokruoge mano olandigo, kata kamano osingo chiwo report ewi lokruogego bang' timo romo gi jokanyo mag duolno. Our job in government is to make sure that public funds are spent for the cause for which they were meant. And we are doing that through this oversight authority. So once they give me the advice that the conclusion of the oversight has reached this level, then I will call a comprehensive, I make a comprehensive report on that. So I'm thinking that the best way to look at this is to make sure that you understand the role of the board. And I'm sure they have done anything they are doing in the best interest of the country, because they know the reasons why they are put there and must obey the law. Chiloba no kawo kuom director maduolno higa mar 2021 e dwe mar 9 kama no kawo kar Francis Wangusi mano osetieko thuolo mar telo mare. Motelo ne mano, Chiloba ne en jakanyo maduol mar Youth Enterprise Development Fund mano machiwo omenda mag hola ne rawere matimo ohala. Bende ne en jatatije machon e duol matawo yiere pacho ka IEBC kama no otelo yiero mag 2017, yiero mano obedo gi tungni kendo nonuo bang' doho wito oko duoko mano olandi gi duolno. Lidia Okeyo, Ramogi TV.